kamano na nitiere kata mana ka wanyalo kata mana yudo moko kuom graphics mabende japiny nyalo bedo ka neno kotenre koda chike mago mag apaya ibiro bedo ka iketo. Kata kamano kotenre koda nengo mag modhi nikech duol mar EPRA ni wang'e ni chik mar omenda finance bill. Chik mar omenda noter e doho. Odiochieng' ma kawuono chik ma kamano biro bedo kwa winjo mention mare timore e doho odiochieng' ma kawuono. Kaluwore gi chik mar omenda ma kamano, nonego bed nochako tiyo to nogeng'ne. Kata kamano duol mar EPRA gin nage dhi magimedo gikelo lokruok mag nengo. Mana kaka nwasewacho ni nengo mag modhi medrega iloko ga chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Koro nagimede gi siling 13 gi wiye nikech kowuok siling 179 sani ne nengo mar siling 195 to chieng' tarik 14 bende odong' mana juma achiel nikech kawuono en mana chieng' tarik 5. To kanyo podi wawinjo mbumbumbu no onyalo medore. To konyalo medore mochopo 200 dhi bedo nade nikech sani kan 195 kochop kanyo chieng' tarik 14 iparo ni nyalo duoke chien kose nyalo mede nikech lokruok mag nengo. Wana ni pod gidhi mede. Gidhi mna mede. To komede to koro dhi chalo nade? Mane wach mabende gidhi mna mede. Koro wadhi winjore gi wuon gari. Koro kosebedo kamano kaka sani kama chopeni en winjo gi wuon gari. Kanyo to mi bas ne ni kana siling 6,000 ama 5,500. Koro en winjo kode kane 5,000 ogole 500 moro. To wuon geche e kinde makamage nikech un kata mana kaka inisitisi bedo kata mana ka in conductor kuom thuolo mar higni 12. Ang'eni wuon geche nitiere pesa ma gichiwo ne sako to bende nitiere pesa ma ichuli in kanyakla kod dereva donge. To bende nitiere koso otiyo nade? Town service imanyo pesa mar wuon gari. Imanyo pesa mar wuon gari. To i pesa mar wuon gari kanyo nitie pesa mitere office machulo jomondik gi sako. Then kisemanyo pesa mar wuon gari no kata ken siling 5,000 no, then umanyo pesa mar fuel. Koro gotieno ka wang' udhi jaso mafuta. Fuel bende wuon gari ok miu. Ka wang' udhi jaso mafuta, ujaso mafuta alafu pesa modong' e wi fuel cha. Emigole mar car wash gi mar parking alafu modong' koro mshahara mari gi dereva. Koro mshahara koro une mochulori ma wuon gari. Une ma uchulori mogik. Une ma ukawo pesa modong' mogik. Mano ineno ka ber koso nitie kata mana kaka idiyo kumoro. Ineno ka ber. Process ma kamano koro chal ka gima koro ng'ato dhi ji yani idhirori mar mondo miti matek. Wasetemo fight kaka an aja matatu workers union, ane union. Kenda temo ngiso ji mondo donje union. Atemo ngiso jo matatu te no donje union. An ja matatu workers union. Koro kanyo ema nyocha watemo fight mondo mi ondikwa gi wuon gari permanent. Makata koro garo kethre ni garage in pesa mari nitie giko dwe. Koro mondo kikwa ka pesa mapile cha wabed ni ichulo wa giko dwe nya konyowa. Nikech mathis mwanwang'o ni gari ko kethre gari ko maki yonge gi pesa ok konywa. Miyo samo nyithindwa riembo ni school fees bete do ot tinti mondo gokinyi. Kendo kata mna kaka imonde tich imondo kasa working hours bakeni untiere working hours watiyo more than 12 hours. Nikech anachieo saa 10 tadhi to by saa 10 gi nus wachako tich. Tidwa tiyo nyaka saa 4 otieno. Mano koro jokle showroom. Mane mtoka achiel ni mana conductor achiel no wano okwawilore. But nitiere routes kaka Juja Road, Jauruma. Aneno ka ji wilore ji ariyo. Driver donjo half day, conductor donjo half day. To wach ma kamano bende osedhiro kata ne kata mana josako nikech ang'eni josako bende nyalo konyo kanyakla kod union. Koro wach ma kamano koro kwatere sako wane mwadhi hinyore nikech sani pesa onge. Koro no kidonje gari ni half day idwa ni weni wuon gari tikawa mshahara. Jomodonjo ka bende wang'o ojas mafuta ok nyalore. Ok nyare get ni wadhi squad matin. Jowuoth tin in short jowuoth tin. Nikech gimomiyo napenjo kamano ka onge osara moket ni Caroline mate miyude miso kata mana dwe kata mana mai miyude odiochieng' nikech ang'eni nitiere moko kuom kata conductors ma bende ojachulo odiochieng' kodiochieng'. Nikech nyalo bedo matek nikech kiwacho nyaka sani kwan mag jowuoth kadok chien. Mano nyiso kata mana ni kwan mano mar omenda bende dok chien moyudo. Odok chien mang'eny. Petrol bende omedore. Ng'eny joma nochako go tich no weyo nikech neno ni koro sani kama anwang'o kata siling 500 ama 700. To chonja to nanwang'o 1,000 gi gimoro. Ama 2,000. Sani koro inyawo kunyak siling 700 500. Meno ni thin.
kaka ni chako koro medo mana dok piny. To dapenj maramna ni what keeps you going kata mana gi dhongera nikech tijni setime kuom thuolo mar higni 12 to bende ni nyadendi gende tich maket kod mage bende to ni tich en tich donge tich en tich. Koro gimomiyo pod wan mana kanyo. Ang'o ma mimi jingo? Gima miya mijingo ni ok akos moka yudo gima adhi got pile ka pile. Kata bed notin kata ng'eny. Kata bed notin kata ng'eny. Ang'eyo ni kawuono kanang'o 500 kija nyanang'o 800. Tich abich anang'o 1,000. Nikech wan to waonge kod fixed. Ni kawuono nyaka dhi na pesa maka Monday to Friday. Nyanwang'o 300 be samoro ndo mak gado nido ka police. Maungo matese ma upogo. Obila bende riti ndara. Nikech ang'eyo obila moko bende ojamiyo met bilia. Obila nyaka kendo wan wahero obila mwamiyo met bilia ma 100 molo obila madwa teri iye. Obila ma maki kowi iye ketho ni sa. To mang'isi ni kel matin cha, kel chai cha. Eno we idhi tich. Mago kendo wahero gi. Erokamano ahinya. Koko manya koro ng'ejo mana ka Caroline osewacho tich en tich mijingo kendo puoch gi pak ne tich ma bende tiyo ko kacha puoch gi pak Caroline ne tich mitimo donge olo nono donge. Koko manya koro ng'ejo ngaseme ne moko kuom ote ma bende osedonjo ka ote ni oronwa lai magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende ne yudowa achiel ka achiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote abro bedo ka somo gi bang' mano Caroline bende winji pachi nikech